Machiegni kendo ogai mar ODM Raila Odinga okone sirikal mondo mak joma ne oro jonek mane okawo ngima jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ka okoni nek maketgi mane otimne jaod burano okonego dhi nyime piny Kenya. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, josiasa bende ne oyuore nyasi mar ikono ne okwedo nek mar jaod burano ka gidwa ni maki joma ne oro jonek. E nyasi mar kowe kar ruodhe mogik e piny ka jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mano bage skul primar ma Karabok, ogai mar ODM Raila Odinga ne okwedo malit mokalo kit nek manotim ne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Raila wacho ni Were ne oseywak ni nitie joma dwa kawo ngimane oko ka okoni achije ma osemaki ok oromo kendo bila nyaka mak joma ne oro jonek mano kawo ngima jaod burano. These people have been trailing Ong'ondo for a long time, and there were people who are known. Ong'ondo knew them. And I hope that the investigation of the police is going to lead to these people so they can be apprehended. Yes, they've already arrested quite a number, but those are basically agents who have been hired. The authors of this crime must be brought to book. Odinga bende nodok ne Were anya to kalore kod weche mosebedo kaluorore yore mag mbui nyaka nenege ni ne onego ji e kinde mane ne telo kane okone dine jaod burano onego ji to bila de omake ma otere doho. But these people had been trailing him from the morning, even the day before they had been trailing him. And the people who are known, of course, they have been arrested. But those others, you'll have seen that Ong'ondo is killed, and the following day, the social media is full of stories of people who Ong'ondo was killed. People who was killed. This killer. If Ong'ondo had been killing people, why has he never been arrested and charged? Speaker marod bura mamalo Moses Wetangula gi governor ma Homa Bay Gladys Wanga bende nokwedo kit nek manonego Were kane gijiwo bila mago kwach kich masane kodhi nyime kotimo nonro nek makochno mondo nene jogo manochano nek mar Were omaki mondo familia mar yudora tiro margi. And encourage the law enforcement agencies, the office of the DCI, the DPP, and we in Parliament have also done our bit by helping to see the movements, the associations, and all issues around our MP on the fateful day. But we want to know the mastermind who called the shot for the murder of our brother, Sir Charles Ong'ondo Were. We want justice for this family. Ka familia mar jaod burano bende kwayo bad migawo mar obila masane kodhi nyime kotimo nonro margi kalure gi nek makoch manotimne mondo rotimo nonro margi manyalo miyo gi ratichgi nyaka ne kawo oko ngima jaod burano. Chenye naweza omba wale walifanya hicho kitendo, hatuta complain sana kwa Mungu, but tusaidieni tupate justice, na tukiipata we will be at peace even better. Tokinodo gonu erokamano maduong kombiro yuag ogai mamilambo erokamano. First of all, as a family, we are not intimidated. We can't be intimidated. Mzee was a fearless person, and what I'm sure of, he never raised a coward. So for those who thought that by intimidating us, by eliminating God, that they will succeed, that won't happen. Bende jotelo kaachiel kod josiasa mopogore ma bende noyuoro e kinde nyasi mar ikono ne okoni nek manotimne jaod bura ma Kasipulno onego bed mogik e pacho ka gijiwo sirikal mondo otim nonro matut kaluwore kod nek mar jaod burano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Ali Abich. Wadhi nyime kama duond bura mar ODM okwani omi ochiwo tiko ne anyuola mar mosenindo jaod bura Charles Ong'ondo Were otiko mar kowo keyo mar